Fuok malach medoneno etelo mar kanisa mar Lutheran e County Manyamira jumachiel kende bang' ka kweth ariyo mobalo sidayanga bisobe ariyo etelo ne kanisa no e County Manyamira. Kane giwuoyo kod jofwambo e log tich mar kanisa no Matongo Mugirango, achiel kuom jotelo kanyo kotelnegi kod Joseph Ochola okoni pogruok makamano osenyuolo telo koro adek e kanisa no kendo miyo gilarore. Kotone kod Askofu Evans Gwachi okoni ne othegore kod tend kanisa no e higa mar 2016 kaluwore kod ywaruok mane omuoch. Kata kamano nyaka sani Andrew Atunga Ng'ondo kod Bernard Nanyuki Nyakundi ni amen mar yudo telo mar kanisa no. Gikoni ede mag chiwo sir mag medruok e yore somo machopo ne kanisa no mawuok kuom jochiw sir oko. Any ill thing in the church is sidelined and condemned and even threatened with defrocking. We as pastors of Nyamira Diocese want to work together. We want to work harmoniously because we are serving Christians. We are not serving the head office. We are serving Christians, and these are the people who have put us here to lead them. So we are calling upon them to respect the work we are doing with our members, and we want them to desist from imposing their leadership on us. We call upon the Archbishop to embrace all the groups that have come as a result of his leadership problem. All functions should be recognized as CLCK members should be given all the privileges and opportunities alike. If not, then the amount of the church members to decide who should lead them. Nikiangalia mzuri hata Wakristo wenyewe wametawanyika kwa sababu tumekuwa na mabishopu wengi Nyamira. Nyamira imekuwa na bishopu watatu kwa sasa. Kwa hivyo kila mtu anaanza kufuata bishopu wake. Hiyo sio njia mzuri. Tungekuwa na bishopu mmoja katika Nyamira hii hata maendeleo ingeletwa sawa.